Homa Bay okwedo mokalo monj mabende notimne achiel kuomgi monj mabende liekore ni nochan kod achiel kuom apisas mag kaunti no ma Homa Bay. Kalure kod lipota mar People Daily, Habilo Chienga ne omonj gi jomoko 4 mabende nochul kod apisa mar kaunti no to Kabila tamore ndiko barua mar kwayo ng'uono. Kalure kod sigana mabende nogo chapa e oboke no ewi chenro mar ndiko ji e tich e kaunti ma Homa Bay e tok chik. Story no appear on the People Daily, the Western Insight. Koro kana dhi kar kanyo endo, kare nyako mane miyo moro achiel matiyo lands ne ni kar kanyo endo. Nobedo touch ene manokao one of the receivers mag bribes. I never knew ni kare ne en kar kanyo endo. Bang' mano endo to gi chuna ni mondo andik apology story. Ni apologize ni nyako ni endo nokobedo involved in such a case. Anyisa ni mano is not breaking news ma nyalo appear immediately. To ginyisa ni in the next 20 minutes gidwa neno story mar apology no endo. Riwruok mar jofwambo gi keyo e kaunti no kotelegi kod Eric Odek kod Philip Osewe nokwedo mokalo monj makamano ka giwacho ni jofwambo gin mana jogo mabende keyo weche ne oganda kendo ok onego monjgi. Monj manotimne Habilo Nyango en gima wan kaka jofwambo, riwruok jofwambo Homa Bay County Journalists Association wakwedo e okang' mamalo kendo wakwayo polis ni mondo bi omak achije 4 mano organize motimo kendo mohinyo Habilo Nyango ma kunyalo neno dende ohinyore, wang'e okuot, ribs gi otur, to bende equipments gi mag tich bende omaye. We want to condemn in the strongest terms possible the attack that was meted on our colleague Habilo Nyango. We really want to appeal to the security agencies to ensure that these known goons are arrested, prosecuted, and also let's ensure that the lives of journalists in Homa Bay are really protected. The Constitution of the Republic of Kenya is very clear on the responsibilities and the role of the media. Wechego nosir kod William Kayoko mabende en jachung' e lo riwruok makedo ne ratich jofwambo gi keyo e pacho kae mabende kwayo obila mondo kaw okang' ne apisa no. Journalists for Human Rights Network want to condemn the acts people who are known in the county when they abducted Habilo Nyango, one of us, yesterday, and tortured him with goons, driving him around the town. We call upon the county government of Homa Bay to take action against the officer or officers behind this act, and also the investigating authorities to take action because these are people who are known. Wadhi kaunti ma Migori kama wainu jodak e kaunti ma Migori bende koro dwaro ler matut ewi kaka ne oti kod omenda mar kaunti no motisi ni Equalization Fund mabende ne oket ne dongruoge mopogore opogore kaunti no. Kotelegi kod jakom mar duol mar jodong luo ma Abamohoro Simon Orondo kod Frederick Ogenga giwacho ni thoth chenro mag dongruok mabende nonego sir kod omenda go e wards kaka Muru Bay pok otim kaka owinjore. Kowuok e kaunti ma Migori, Jojuma miyo waler mathoth ewi wachni. Ei komenda magare ko pare kod dek nyagare ko pare kod 4 ward mar Mabire kaunti Migori ma osedong chien e weche mag dongruok ne oketnegi omenda tenge, omenda mong'ere kaka Equalization Fund mar $170 kod 77. Moko kuom wards manoyudo omenda ne gin moting'o Kaler, Muru Bay, North Kadem, Makala Kanyarwanda, Wiga, Wasimbete kaachiel kod Nyamosese Komosoko. Chenro mag dongruok ma oting'o mano mar kunyo pige, gero ute thieth, tudo sitima kod mamoko mano 42 onego tim kod omenda ne. Kata kamano jopiny wacho ni thoth chenrogi pok otim ka moko bende osetim to ok otieki ka koro gigombo yudo ler kaka omenda ne osetiyo. Moko no wach matin kaka ne wacho ni kia moko ipidhogo yien, moko nigerogo osiptende moko e skul, to gini pok walerne malong'o gi nikech pok gibedo gi jopiny magnyisi jopiny ni pesa mano chiwni. Emi neno ka ok gidwa wacho adieri mare. Tieni ni nitie gima gidwa ni kik jopiny fweny ni pesa nomigi. Ward rep ma North Kadem Olimo Bonyo mane oyier mondo koro bedi kamiti mar Equalization Fund e lo jopiny e kaunti ma Migori wacho ni adiere ni moko kuom chenrogi osetim ka moko bende pod okwamo nikech midhieche mathoth. For North Kadem Ward, osetim placenta, osekuny pi ma Kolanya, osekuny pi ma Kala, osege dispensary ma Sere, to pok otim barabara Mandiwa, pok otim daraja ma Geng'adiel, to kendo pok olos sitima ma
Kituka. Olemo ni mdhiechegi ne ochakore ka jopiny ne oyiero chenro mag dongruok ma gidwaro mondo koro timnegi, to ne ok giketo omenda moromo ma nyalo tigo e timo chenrogo duto. Mistake motimore en mistake mochakore from jopiny themselves giwegi. And I want to be very specific. Kidhi Meru had allocated 3.8 million. Ni mondo oger go hospital moro aparo ni luongo ni Nyakumu, something like that. Okinya gero maternity wing gi 3.8 million. Lipot yang ni chenrogo mag dongruok mane dhi muonyo omenda malo milion 5 ema thothgi pok otim nikech midhiero makoni kod kocha. Next ma were below 1.5 million. No team tendering the national side. And most of them, in fact, I would say all of them have been done. Katamana P Manoketi below 5 billion. Or second Kendo GTO GPU. To ma above 5 million, because of that confusion, no terigi ne county government of Migori. Ni mondo ne team call the procurement process. Ndara no pokoger. Daraja no bende pokoger. But pima Kolaja to sekuny, gi pima Kala bosekuny, even though negin bende gin above 5 million. To gi dispensary Masere bende was above 5 million and bende osegere. Dwaro nitiere mondo koro ket lai makare maneno ni omenda ni mar equalization fund oti kode kaka winjore kende kinde mowinjore. We have realized where the mistake was, and I had a small meeting with the accountant Matriculation Fund. Mo kono gini no gino uje benitio the other way around. Ok ni keto japiny keto pesa ma iti ngie ni pesa no kudhit mango ok dhitime. Ko uje beni why you know the technical team to advise your page sama iketo sama gi allocate pesa ne project. Koro japiny koneno kogere up to a certain level to konne the value for money. But in actual sense and keto pesa matin mok nyati mango mok nyal gere. Ne Nyakalondo Maramogi kuke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC kod duol marango tije obila mano IPOA dwaro mondo kepo mar obila manyien otime yo ma uyanga kendo maonge chochni moramora. Jakom mar EACC Laktar David Oginde kod nyawadgi mar IPOA Isaac Hassan wacho ni migepe magi gidwaro ni mondo gineni kepo mar obila otim e yo makare kendo maonge chochni moramora. Negiloso e yo makamae e kinde mabende negitwako jofwambo e bomani ma Nairobi. It's an area particularly that has been of great public concern, and this is to do with the recruitment of police. And we have deliberated on some of the challenges that are being faced in that area so that the members of the public can participate in a free, a fair and transparent recruitment of young people who want to join the police service. And we know it's a matter of public interest, the upcoming recruitment, and if we are to seriously consider how to reduce corruption in the force, in the service, I think the recruitment gives an opportunity to the leadership of the police and to the governance institutions to ensure that the intake, the recruitment of the 10,000 officers is done in a more transparent and efficient manner. Giwacho ni gidwaro neno ni migao mar obila dhi nyime kod tijege e yo makare pacho kae kaka chik dwaro. And we are going to send some of our staff, especially the quality assurance, for training in the academy. We are looking forward to more increased collaboration with the Anti-Corruption Commission. We had requested to pay us a courtesy call as EACC so that we can look into areas in which we can collaborate in promoting integrity and fighting corruption. And we have had very good deliberations on various matters which we are going to continue to pursue together. Among these was the issue of information sharing on matters of ethics, integrity, and the fight against corruption.
Komachielo wechego mag thieth ni jatend migao mar thieth Aden Duale ogolo siem ne achudhe mabende owacho ni dwaro kelo mibadhi kata dwaro kelo ng'ikruok e okumba manyien mar thieth mano mar SHA kowacho ni gin achudhe mabende nokelo chochni okumba mar NHIF. Duale ne lose kaunti ma Vihiga e kinde mabende notimo limbe kaunti no kendo owacho ni gie kinde ni gimedo timo nonro ne achudhego mabende dwaro kelo chochni e okumba no mar SHA. Wale mahospitali walikuwa wanapora, na tumerudia mimi na rais, wale walikuwa wanapora pesa ya umma, we will arrest you. Ukisema mama amefanyiwa C-section na mtoto ametolewa, uniambie, so there must be theater notes. There must be theater notes. So to me we say, is a medics, mimi si daktari. Without theater notes, how do we know a cesarean procedure was undertaken? Sasa wakora wanatuambia sisi tulipe tu, hatuwezi kulipa. Na hiyo hospitali tumefunga hapa Vihiga, si mnajua? Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Midhiero kwa kotenda gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja tok higni 3 nyaka ne odonjo PC kamoko kuom MCAs ma Nairobi seye e wi telo marach. Chakruok mar dwe ni jatend piny Migosi William Ruto kod jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga nodonjore kendo ne oreso Sakaja e lwet MCAs ma bende nosechoko sei maromo 80 mar nethiche oko ya PC. Kalure kod moko kuom jodak ma Nairobi, midhiero maduong' en onge mar chenro mag dongruok e kaunti ma Nairobi kod chido mar chuny boma ma Nairobi. Hapa Simbindi hizo siku amepewa 60, naona hata walikosea sana, sababu zile siku amekuwa kwenye hiyo kiti ni mingi kuliko hizo siku 60. Ukiangalia tauni kila pahali pamekuwa uchafu umejaa. Alikuwa anaenda huko Ngrogon, alikuwa anaenda Korogosho, aende hiyo Korogosho saa hii kwa hizo siku 60, na bila hiyo kukanyanga aongee na wananchi. Acha tutasema kaende. Ikiwa atafanya kazi na wananchi na afanya kazi na wale watu wa ofisi ambao wako qualified na hii kazi, hii mambo hii ni rahisi sana kwake. Mano mabendo kilowegi kumago weche manyien mago matute kor gwenge gi lak seche gi tude kod Ochieng Emmanuel koromo kanyo sa 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche tuke, jang'wech marahuma kendo sulwe mar ng'we mag metal Faith Cherotich ne ong'ado tiko mar donjo finals mag tukego masani dhi nyime boma maduong' ma Tokyo, piny Japan. Cherotich ne okawo dakika 9 gi seconds 13 kende ka koro dhi piem gi Doris Lemangole ma bende ne otieko thuolo mar 2. Komachielo ne ni KCB gikone to ne oting'o simbo mar piem mag Dala Sevens mosebedo ka dhi nyime boma ma Kisumu. Ma obiro tok kanyo gi Rodho Kabras gonda 12.5 gonda 14.5 midhiambo manyoro. Andrew Amonde en kocha mar club no. I think it's just the belief, dedication of the players, hard work, sacrifice. KCB Bank has given us a platform to do well, and we are very grateful for our sponsors. They have lifted us. They have given us a platform to be able to celebrate today, and we are very glad for what we have achieved today. Everybody stood out. It was a matter of teamwork. It was not an individual that pushed us through. Everybody did their part. They gave out their 50%, and it came to 100. So I'm very proud of these boys, whatever they have achieved. I hope we'll be able to translate this to our 15th. And to be able to just come back as KCB again. Congratulations. Never stop dreaming, never stop being hungry. Your time is now. Enjoy the moment and make memories. Vincent Onyala, benden captain mar club no. It's a good feeling always to captain a side and hopefully see results with the main cup win at the end of the day. And 6 finals, 6 legs. I think there's no mean feat to take from the boys. They've really worked so hard to play and have such an athlete. The driving force has been, I think, a game at a time. And just picking our wins and piling them upon and playing a game at a time and winning. That's what has really driven us to 6 podiums. And we don't take anything for granted. Kumachielo en jaloyo mawuok e akademi mar Mofa ma bende otelie gi jatugo Michael Olunga. Lawrence Okoth ne oriwore gi klab mar HJK League maduong' ma Finland e orak mar higni 2. Sulwe mar Okoth ne ochako rienye weche mag tuke kinde mane osome sikund sekondar ma Ginchere kapok ne oriwore gi klab mar Vihiga Bullets. To kwawere gi mapachuka kendo wadhi nyaka e piny Ingereza en ni kocha mar Manchester United Ruben Amorim owacho ni kata nade ok obiloko kitugo mare kata bang' kanyo rodhe gonde 3-0 gi klabno mar Manchester City kowacho ni formation mare motugo mar 3-4-3 en mano maber mokalo. Giko weche tuke, Nyinga Martin Onyango. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo.
I had the Funua promotion over the radio, and I decided to give the Funua promotion a try. I tried over 20 times. Went to the shop, bought a soda, opened the bottle top, then there was a code inside the bottle top. I SMS it to 40111. You may be the next. Don't give up. Go buy a soda, SMS it to 40111. You may be our next winner, just like me. Yes, kuna mugio shimanyen kachao kelni kachayo madimba kod kacharo da udhiambo kawi chimanyen bo chaku winjo kacha kod Mr. Dan Martin Onyango. Yes, Mr. Martin Onyango, big salute to you. Kacha kod weche manyen maber kabisa. Ano kaditire ka ndiko mutingo kecho huko. Bedo confirmed yen ngama fake ukotho ngayo confirm kache no kecho huko yen ngama fake sana. Victor Kode, thank you sana Tobi Konakero kamano kaso udongo wodi nyanguri nyisani ene county mabusi ya chiro mamurumba ene girugi nek mara wiri ariyo manejo pinyo chich gone magiro charita kwe kendo giluongo rini mapangali rawere manditie kindi higi ni prayoga degi prayoga ngwen giketo kwe ma chiro giluongo rini mapangali group to gipango ote chiro kanyo kano logi nyaka ya ot kama gidake no gigik mabidho kako panga le gi pelini kachiel gi mamoko kacha nyonege gi vijana ndeni mosmos tafuta chako bana eru jitume mola kaoni kuro in majose loso ide mayogi kaimbe ine iku kato kuro ne kaka kuro rumale 24-23 wach malit sana chiro maburuma kacha murumbas county mayo Busia kocha. Thank you sana wadongo wa Mnyang'ura. Nitire kaendo dano yao ko yimbe, thank you musuru sana. Kwa kamano ensisho mabrowe elwetu ngwemo Biang Theodores bro taika chinro mabiro kacha marmos gitich. Kapo kuyo wila dotimo mozo makende ne the Abasuba community tete especially Magwazi South kumto mara Omugambi Okanga, Jaduong Okanga Mugambi, Thomas Okanga Sango, Mano Mugambi Marsuba, Council of Elders, Nyasaino Kauchunye, nasema pole sana. Mugambi Thomas Okanga, no chako kaka Japuonj, Obedo Japuonj kato chako Obedo Chief, kachenye kwa mugi, anyalo paro ni, dale manabalehe, ene manomia kipande, ene manonifilo na form kona signature, mara kipande, pole sana, Omugambi Thomas Okanga ogende buya na nonkwe Nyasaye kurinde awe kacha waradi kiny kwa muono ma Nyasaye nyinguon giwo gichuny matakatifu amen. Uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio. Tutaonana baadaye, nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye.
Natamani kujua what your plot is. Ata landlord upeana notice. Akimaulana ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangolea? Diet yangu imechange, tabia kulea usingizi na kutamani kushoto kulia. Unakuja lini? Nitabasamu tena unanitenda. Aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma. Jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kauna raka nenda kwanza. Niko na iBag sijalala, na usalimie Maulana. Salama, salimu Maulana. Milome Benja pur manyo kodhi maber. Timto kodhi mar DK831 kuok Beya East Africa. Gin kothe manyak piyo, inyalo kae kinde gunde 38 nyaka 32 kuom eka ka eka. Odongo maber e lwasi mantie gi altitude 700 gi 1100 meters. Otwo piyo, ochayo oro kod tuoche ma nyalo bedo gadier ni keyo mabup kata kinde mag oro. Kodhi mar DK831 kuok Beya East Africa en kodhi manyak piyo, odongo maber e lwasi mantie gi altitude 700 gi 1100 meters. Kendo inyalo kayo kinde gunde 34 nyaka 36 kuom eka. DK833 nyak piyo, otwo piyo kendo chayo oro. Oeko bando ariyo mamiyo yudo keyo mabup. Nene pidho kodhi achiel kende bur kabur. Ne dwoko makare limagro dilo mantie machiegni kodi mondo yiere kind DKC831 kod DKC833 mondo ibed gi adiera ne keyo mabup. Chagua Dekalb, chagua Ubora. Ni mathoth download Farm Rice Cook Play Store kata yatol ne Austin Okop e namba mar 074857. Geno mar japur en keyo mabup. Keyo mabup biro mana kod kodhi maber. Kambi mar Beya East Africa okelo kothe mag bando manyien manyak piyo mocha oro kod tuoche. Kothe gi gin DK831 kod DK833. Kuom mathoth, chik iti chenro mar kogwen kod an VOJ e Ramogi FM kar chuny Jaluo.
Ma Redio Ramogi Kalendo Nairobi oromo sa par ginusa. Bang bedo kod nyawado ka sukura fel subanis. Bata yechono ma don se miela. En kinde bachielo Ramogi FM tarika par kuda beach dwe maro chiko. Wanti dwe kodhopon. Arwaki ayanga chono ni endigi siso marmos kitiju. Matendo lungo ni pole kwa wax, pole kwa janta. Ilunga ni Oguyo Oloyo Tembe. Maramogi Radio Ramogi Karchunjaluo. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. Mimi ni kama lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted.
This is just in. Mama Mboga's kiosk has overtaken supermarkets in sales. People are calling it the miracle of Mathare. But how did it happen? Crowds here are unstoppable. The shop that once sold only sukuma now moves crates of soda in minutes. Locals whisper of kujuana, but we've traced it back. Step 1, she got a pochi la biashara. Pesa personal la biashara, kando kando. Step 2, the M-Pesa till number. Suddenly lines formed and competitors vanished. Listen. Till number ni gani? And finally, Fuliza Biashara. Stock on demand, shelves overflowing. What looks like magic is Safaricom business. When money moves freely, so does possibility. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Era mudo mañalo lali, era mudo mañalo rundi. Mos Giti Guguyo Jakamola. Immaculate Makopa, the future of my future. Yakokelo. Kinde osechopo morwaki ondamo mar Mos Gitich. Gi oguyo guyo piacha Mos Gitich. Wadwa paro wuoi Anington agumbi jakara chwonyo Wuod gori kabala Yawa majo kindu Koro gisani wadwa paro wuoi Agumbi makondie Momin Elizabeth Baba Jalieta Yawa majo kindu Koro gisani wadwa paro wuoi Agumbi makondie Momin Elizabeth Baba Jalieta Nera yandi omowa Eldoreti wachikore Kisumo Kanyo neni romo nwa Ginyajo pare Agumbi Jalieta Nera yandi omowa Eldoreti wachikore Kisumo Kanyo neni romo nwa Ginyajo pare Agumbi Jalieta Jalieta Mogonya yudo onge peri manyara goro taneno moloyo Odikana donje Eldoreti Agumbi Jalieta Mogonya yudo onge peri manyara goro taneno moloyo Tokata kamano peri manyara goro tonewa yudo rwa Adhiambo jokindu giros nyaragoro mamane wamo Tokata kamano peri manyaragoro tonewa yudorwa Adhiambo jokindu giros nyaragoro mamane wamo Yawa makanea ne unyolo boy Ne unyolo babu Agumbi kodoya Momin Elizabeth Makanea ne unyolo boy, yawa makanea ne unyolo boy,
Isiando Buda orwaze kiber, Isiando Buda orwaze kiber, Aja Rusinga, orwaja Rusinga, Seo. Kokelo makorumba Kiajo kindu wadua paro sije George Kokelo makorumba Kiajo kindu wadua paro sije Sije wawero minatieno Jai woro jokunda wodugo puko chalori Sije wawero minatieno Jai woro jokunda wodugo puko chalori Kane wadonje ijoninga Pinyu olo dalaga ton sije Rwak mang'ongo mane wayudo Jo olo Buda jo ayegi jogoto simbo Rwak mang'ongo mane wayudo Jo olo Buda jo ayegi jogoto simbo Wewa pare toni ja uolo maninga nyakwa Maroka boriae Wewa pare toni ja uolo
sani koro inyalo yudo pesa e yor MyMobi ka idiyo star 531 hash mondo mi iyud pesa ni endi. Nyaka ibed kod kipande mari kaachiel kod namba ni mar payslip. MyMobi biro konyi kadi biro chulo pesano bang' dwe achiel. Kisetiyo gi pesa koro kik dich moro amora maki, to wan gi pesa mwamiyo jotij piny owacho matene civil servants duto te. Di mana star 531 hash mondo mi iyud pesa ni e simbi. Maino mino gada mominiti tu. Maino mino molo minsela. Maino mino molo minsela. Ma woda kacho minilito jakabodo. Maino mino molo minsela. Maino mino molo minsela. Ma woda kacho minilito jakabodo. Yani yo mitera ikano, yani yo mitera ikano, kanyaligyo ne wadonje gimidhiambo. Yani yo mitera ikano, yani yo mitera ikano, kanyaligyo ne wadonje gimidhiambo. Kanyalig. Lady Mageno, Omia paro Lady Mageno, Amagi nyauge nyamasiro. Omia paro Lady Mageno, Omia paro Lady Mageno, Amagi nyauge nyamasiro. Adhiambo emandiko barua, Adhiambo emandiko barua, okauchunya nyauge nyamasiro. Adhiambo emandiko barua, Adhiambo emandiko barua, okauchunya nyauge nyamasiro. Oh aparo magi, oh aparo magi, adhiambila la kure nyauge nya. Oh aparo magi, oh aparo magi, Adhiambila la kure nyaugenya. Beja paponditi, beja paponditi, Fredo minimoni amaina. Beja paponditi, beja paponditi, Fredo minimoni amaina. Beja paponditi.